wach siasa gi gik ma chando Kenya waka. Erokamano. Kawuono uno kinde uji ariyogi. Ogai mar obila Japheth Koome. Owuoyo kawacho ni onge ng'anyo moro amora magidhie mondo otimre e piny Kenya ka. Uno kinde. Ma to ni andika mane mar katiba? Onge andika ma mano nitie. Katiba wacho ni kila ng'ato Mkenya mora mora kata owa Central kata owa kanye oyiene picket. Ondike black and white katiba. Koro Japheth Koome en police, en tije maduong' mondike Kenya ka. En ni en sure ni demonstration timre maber, ji ng'anyo ma ok keth property mar ng'ato, ji ng'anyo ma ok dhi ng'ato moro nono, ji ong'any ma onge problem. Katiba wa onge kama ondiko ni police ema decide whether ng'anyo nitie kata ng'anyo onge. Ino kata nyocha South Africa. Ji ne no ng'anyo to onge police kata chiel mano ogolo tear gas. Gima ketho no Kenya ka en ni police en gi mentality machon cha. Ma en ni odwa mnago ji tear gas, odwa timango. Ineno joma ng'anyo gi. Kadu wegi mondo gi ng'any kata gidhi e State House to gikelo petition margi. Timre kata America, kidhi White House, timre DC kacha. Every single day ji ng'anyo to gidhi ka president to gitero petition. Nyocha ka France, ji ng'anyo. There was no problem. Nyocha ka Senegal, leader of official opposition omak. Ji 1 million of the station magigule. Ng'anyo nitie dunia mzima. Problem mar police wa pogi understand ni katiba wa omiyo right ja piny mondo picket mo ng'any mo wach gima chande. Koro Koome en katiba onge kama ondike ni en mo decide whether ji ng'anyo koso ok ng'any. En kinyo rit weche mo en sure ni property mar jo Kenya mani Nairobi ka kata Kisumu kata kanye joma ng'anyo gi ki gi ng'any magi keth mali mar ng'ato.